paro mathoth ahinya mantiere kar kachiel to bede kamo owacho kar kanyo niero en penjo mipenjo niero udhi timo ang'o kata dwoko ni gini duto timore kar ka idhi range yo machal nade. Nitie wechego mag conflict of interest masani en chik mabende iwacho niero kanyo e kama nitemo din rot to gini bende timore counties. Depo ni jatend piny Kenya kano keto gine koke thuolo dakika 5 matiere kar ka Kevin Osido ne gi gine pache ni gini bende dhi trickle down mochope county koso irango mana pise mamalo koni kende nikech gino waneno ka ng'ato timo ohala gi familia marete, ng'ato timo ohala en owuon gi kambine mantiere ka. Nitie jaod bura mawuok Nyanza mabende burani osebed kanyo ka iluwe, UAC osebedo kode kaachiel koda ka jogo matimo nonro, to bende wadhi neno ler e giko mag nonro gi duto mitimo ka dipo ni jogi duto kobiro kumoro achiel. Iwacho ni bede sirkal moting'o executive, judiciary kod mano maloso chike ok omakore motegno kama gintiere kar ka. Mi oket conflict of interest act ni e tim odhi nyalore. Cleo, ber to nitie kendo ler dhi wuok at the end of the dark tunnel mana ka wamiyo teko institutions kata migepe mag sirikal moripo bet ni tiyo e yo ma chik owacho. To ka wadhi keto shortcuts kendo wadhi keto excuses, to mano gina chike ma samoro kaka jo Kenya jawacho ni wan gi chike mang'eny mabeyo kabisa but implementation ematek kendo gina gik miloso ni mar mondo wagodo tik. Kiking'iyo most of these things ma watimo sani wan gosiepe wa ma samoro iluongo ni World Bank obed IMF obed ng'ano gini ma gin intention margi en ni governance is working kendo transparency accountability indicators mag sirikal kaluwore gi ratiro mar chik oripo bed ni timore. But deep down political goodwill mokwongo samoro onge. Deep down samoro kata mana funding to institutions ma iluongo ni independent institutions gi bende samoro onge. Omiyo chike to wan godo mabeyo kabisa kendo ntiere pinje ma kata ma oko mang'eny ne gibiro Kenya kae mar mondo gitim gimiluongo ni benchmarking kata mar mondo gisum rieko kaluwore gi ber ma waneno Kenya kae. To koro gima ang' watim en ni mondo we allow the rule of law to prevail. Manyiso ni kata ka en ng'atno ma nigi teko marom nadi to nikech nitiere chik walu ratiro mar chikno. To part of that bende en proposal ma bende wasebedo kendo kata ka wasewacho ng'enyne Cleophas ni ang'ono momiyo corruption cases ki gin cases ma kawo sama ng'eny kabisa. Ni in ng'ato 2013 odwa bedo governor to en gi corruption case tichaki yiere mobed governor ma 2017 case ni pok orumoga. Wan gi principal secretaries kiwacho NYS National Youth Council pesa manokwal kuondego scandals NYS 1 NYS 2 ni nyaka kawuono from 2012 ni case mar corruption pok orumo. Omiyo dware ni mondo wang'e ni to kata kwa keto chike moko mabeyo kaka ma conflict of interest gin very good deterrent measures. To ang'ono madang' watim mar mondo bende wa close corruption cases. Koro timelines mar corruption case ng'eni BBI proposed 2 years. Ni within 2 years to any case mar corruption should be administered completely adjudicated over murumo. Nyocha ka wan Homa Bay tawinjo ka osiepna mheshimiwa Judith Pareno ma en PS ma in the office of the Attorney General wachonwa ni sani koro gise agree ni gidhi keto proper amendments mondo any corruption case okaw 6 months. To wang'eyo ni it is not the first time ma this kind of promises ikelo ne jopiny. Omiyo dware ni mondo political goodwill bende mondo bedie. To an amor nikech weche mag corruption kata mag mibadhi gi iwacho gi from the highest political office ma en mheshimiwa William Ruto. To morna ok ni nikech en mowache. Morna en nikech ntiere an overt, jongere wacho ni overt, manyiso ni en goodwill mineno. Inyalo neno ni rais wacho ni waket gima chalo kama, nyocha winjo ko wacho ni waket kia committee moro ma I don't agree with nikech wan gi institutions motegno. But miyo waneno ni at least nitiere goodwill moro mabiro. But the positivity kata ber mar goodwill machalo kamano ema ok wane nikech gima chiko wacho ni mondo tim ok tim. Excuses ng'eny molo gigo ma chiko wacho ni mondo tim mar mondo jopiny one ka adier itimogi. Kata pesa mar jogo ma pesa mose kwal moket e pinje ma oko stashed in foreign accounts. Dware ni mondo samoro kodwok gi to land ne jopiny
ni pesa marom kama Governor Kevin Osido Masiaya nokwalo to sani wase recover pesa marom kama kendo pesa gi idhi ket in XYZ service delivery area machal kama kata wadhi kunyo godo pi ne jo Uyoma West nikech gichandre gionge pi gik machalo kamago. Mago will help boost confidence kendo trust mar jopiny e weche mag chike kaka mar Conflict of Interest Act, weche mag institutions gi tich ma institutions go timo, but bottom line en ni chik jo Kenya bro neno ni adier chike ma wantiere godo gi gin chike matiyo. Kamano.